Jogo mayande oseyango ni gichango bang' yudo thieth mar kansa koro kwa mondo kik galre e udi kaluwore ni pod ginyalo gamo tuono mar kansa. Iparonegi mondo gidhi nyime gi limo ute mag thieth kendo nono chal margi kinde ka kinde. E kinde nyasi mar odiochieng' jiwo lwenj kedo kod tuo mar kansa, riwruoge ma jiwo lwenj kedo gi kansa e kaunti ma Kisumu okwayo piny owacho mar kaunti no kod mano mamalo mondo mi otiek gero kar thieth mar kansa ma yande kaunti no osingo mar gero, to nyaka sani chenro go pod okwamo. Bende giywago midhiero mar akwede e kind anyuola ka koro gidwaro ni mondo land ne oganda ni tuo mar kansa ok en juok kata chira. Bonyisi ni kansa oserumo e dendi, ok onego bed ni ibet abeta e ot koro ni in onyisi ni kuo. Bed kibiro e klinik mondo daktache neni, yudo kaka idhi en gima important sana. Cancers mwaneno ma common sana gin abich. Mokwongo en kansa miluongo ni cervical cancer, en kansa mar mine sana gi kar nyuol. Kasto wan gi kansa mar thuno ma iluongo ni breast cancer. Ma waneno mine mang'eny manigi breast cancer, but joma wuoyi bende nitiere moko mabiro nwa gi breast cancer. To nitie kendo kansa mar adek miluongo ni esophageal cancer, en kansa mar duol ma mostly waneno joma mine gi joma wuoyi bende biro kodo, gi kansa miluongo ni prostate cancer mar duong' ma bende waneno. Yath kata senyuko bedo maonge ma bedo gima pek ahinya, to gi kuonde mathieth man mabor kaka Jaramogi ka waonge gi radiotherapy, wan mana gi chemotherapy, koro chuno jatuo ni mondo owuoth mabor. Ng'ama nigi tuo mar kansa dwaro kwe mang'eny mar chuny gi mar paro. Environment ne modakie oromo losne kwe, oromo miye geno. We really wish that we can get support, financial support, one from the national government, so that we can complete this cancer center.